Nro mano mar thieth ne nyithindo matin osuptal Ndaragwa ogayo okang' manyime kokalo kuom sir mar Masinde manyasani mar rito nyithindo matindo. Okang' makamano chano bero ngima nyithindo monyuol ka kindegi pok oromo kata monyuol ka ngimagi ok ni kama ber. Chenrono ochwal kod riwruok moro mar piny Uhispania kod riwruogwa e kaunti ma Ndaragwa. Gladys Wanjiku ma en jakom riwruog mine ma bende wacho ni chenrono geto bero ngima nyithindo monyuol ka kindegi pok oromo kod mangima margi ni andaki, kama medo jiwo joma mine mayach mondo odhi e pim ma kinde ka kinde mar neno ni giyudo kony e kindegi mago mag konyruok. Kaluwore kod jokanyo e riwruok mar Cielo 133 bende ojiwo sir makamano mabiro konyo e yweyo muya makare monge kod nyalo, kowacho ni ma osebedo achiedh nade maduong' kama nyithindo mohingo 134,000 inyuolo ka ndalogi pok oromo. It's more than a gift of equipment, it is a gift of hope. It will strengthen the capacity of Ndaragwa Sub-County Hospital to care for premature and critically ill newborns, giving many babies a better chance to survive and thrive. As maendeleo na wake, we believe the healthy mothers and healthy children are the foundation of strong families and prosperous communities. Your generosity will save lives and leave a lasting legacy. We look forward to strengthening this partnership for many years to come. Msikae nyumbani kama kuna jambo unasikia mwili haiendelei vizuri, tukuje nyumbani, na pia wenye wako na wanawake mwa encourage wakuje clinic, si ndio? Normally what we do, if I can start from there, our organization is donating the incubators to take care of life of fetus who are born premature.